maonge gi taya. Moko koro wasome ne imier kuondego. Ka wa lobby moingo mwadwaro. Erokamano. An gi penjo adek kokalo kuom wach mar lobbying no. Iwacho kanyo ni lobbying en gima timore. To lobbying ni nyokelo wach juma mokalo chien. Ni chal ka gima ichudo dho bor. Ni bunge lokore kar koto gi dho jatend piny William Ruto. Iwinjo ka gik mawachogo ok awacho wach pesa. Akia ni koto gik makwayo mondo ketnwagi koto en kota ngo. An awacho gik makwayo. Lobbying executive nyalo lobby mondo ulos chik moko manyalo rito piny. Kamano. To lobbying no bende ok bi nono. Ung'eyo ni kama ntie wan kacha wajumbe 340 gi wiye. Yes. 349. 349 MPs, okay? Ma wa represent constituencies mag ji moyier 290. Kuma ine gi ji mochomo 400. Weche bede mopogore opogore. Inyalo nongo ka ng'at achiel kata ji ariyo samoro nigi timbe gi moko magalagala e iye kanyo. To ka bi wacho ni wajumbe richo ni koto. To kendo penj achiel ma jopiny onego penjre. Ni en ng'a makelo ne wajumbe samoro pesa gi. Nikech ok apani mjumbe dhi ofis ng'ato ka dhi kwaye pesa. Nyaka be ni nitie ng'ama biro ir mjumbe ni wadwa ni konya e gini. Ung'eyo ni e corruption ka ng'ama chiwo to gi ng'ama kawo joma kosa te. Koro ka executive samoro lobby, executive mawacho ni kwa gi pesa ni. Ikwaye pesa no timo ang'o koso oko timo ang'o. Nyaka be ni nitie gimo timo marach kata gimo oko timo modwa ni mondo wang' wajumbe kik wuondre ni oko neno. Bedi nitiere wach mar golo pesa ni? An pok aneno kumigole nikech an pok ayude. To joma wache gi kanigi neno moromo to nego bed ni tere kuonde monego bed ni tere weche ainano nikech ok en chik. Nikech speaker mar National Assembly nyocha wacho ni adier makendo oseyudo ng'ur mang'eny. Koro speaker kowacho no oseyudo ng'ur. Wajumbe mamoko. Yes. Ma bende ichuto dhogi bor mondo tim tich ma katiba oyangone gi mondo migi tim. Koro kony ma ker nyalo timonwa gi speaker mawacho no oseyudo ng'ur. Ng'ama otero ni speaker ng'ur nyaka bed ni nigi details mag joma nokwaye kata omiyo. Onego bed ni speaker kawo atua ni jogi. Mondo penj ng'ani kata privately ni to en ang'o momiyo itimo kama kata ang'o momiyo itimo kama. Mondo kik wakaw jogi duto tetete oketh nying-gi. But nitie lobbying maber. Mjumbe nyaka bed ng'ama nyalo dhi oko kucha many gik moko mikelo nikech mimiyowa en mana CDF. CDF ok nyal timo pesa moromo timo gik mwadwa no tim. Miyo nyaka ibed ni nyalo dhi oko kucha miwinjo ka wacho wach pi, iwinjo gik moko mawacho ni president timo e areas wagi. Gigi ok nyal tim gi pesa CDF. Gigi wuok from the national government. Kuma giwuoke ni nyaka bed ni nyalo dhi kuro kaka jaod bura ma jopiny omiyo teko mi lombri gi jogi mi bende yud gimoro iter thuru nikech gigi tin to joma dwaro gi ng'eny ilaro gi. Erokamano. Yes. Wach mar keyo pi ni gi wach mar keto guro teyni chirni ma en